Nyakaramogi ang'iyo ni chienge soma kama sama kama yudaga mabor kalore ni ang'iyo ni chenro marang'ich welo matimo en chieng' tich abich. Omiyo kang' puo ka dhoga oboth maluongo kawuono ni chieng' tich abich ung'wonna kabende pod atemo mar mondo mi amaka chieng' ngeso ka ngeso Nyakaramogi ma en chenro mng'iyo nene jailieta makmana kalore koda lokruok maka kod kacha ung'eyo ni chieng' ngeso ka ngeso wabiro bedo koda chenro kae marang'ich welo mabende ane mabiro bedo katayo ka ng'oromo sa 3 kanyo kawuono ema wayango e chenro mar nyadhiwa. Omiyo kik bai wachaka negi weche manyien mag ang'ich welo. Mokwongo warang thuond weche. Tumehangaika sana hadi nilikuwa nimeshaluzu juu shule nimeenda ikashindikana, nyumbani imeshindikana. Hadi nilikuwa nimeanza kutafuta kazi huku nje. Madhi dwe achiel nyaka ne jopuonjre mag grade 10 donje skul, jopuonjre mapodo moko pacho kwayo kony mar somo. Data panga is a dangerous offensive weapon ambayo ikigonga mtu inaua. So wewe unabembeleza maisha upoteze maisha. Wewe gonga mtu chini. Bana bembeleza. Hiyo tutafanya wenzangu. Hiyo hakika. Hapa kaburi itakuwa itazidi. Komanda Marobila Manamchumbi Ali Nunu ochiko bila mondo goli sasio jende majonjore mamonjo ji gi opanga e gwengego. Chon chane yudo ka nitiere a group of people manoketi. Joge mane chamo pesa jomodong to ne ng'iyo. To speaker ni kodonjo to kelo that equity. Nyiso ni koro members ni are equal. Gidhi oko machalre kendo gido pesa gi machalre. MCS Mamigori mosebedo ka yuare wi tich e od bura makono sani koro nenore ma obolo gwandruok ne dongruok. Machiegni Nyakaramogi namba marote machuok en 3-6-0 kao kamano bende yudwa e mbui mopogore mag oganda idwa kanyo kaka Ramogi TV. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Belinda Phillips. Kawachako ni moko mjokanyo mag duond bura mar ODM bade mabusia ochikore mabor kod romo michano bagi boma mabusia kiny. Romo midhi telie kod gavana ma Siaya James Orengo, seneta ma Nairobi Edwin Sifuna kod seneta ma Vihiga Godfrey Osotsi. Kaka Nyakidilero giwacho ni ogaye mar ODM maging'eyo en mano buru Oginga kendo mano ema gibiro luwo yo mare. Nyakidi ni kod ler mathoth. E kinde twak margi kod jofwambo jokanyo mag duond bura mar ODM e kaunti ma Busia owuok mager kendo wito oko paro mar bago romo mar duond burano e boma ma Busia. Romo makamano ichano bag kiny kotele kod gavana ma Siaya James Orengo, seneta ma Nairobi Edwin Sifuna kod nyawadgi ma Vihiga Godfrey Osotsi. Giwacho ni onge duond bura mar ODM machielo maging'eyo kopogore kod mano mane mosenindo Raila Odinga noweyo gie. Mimi nataka kuambia hao waheshimiwa wenye wamepanga hiyo mkutano ikue kesho. Sisi hatuna chama inaitwa ODM asili, hatuna tangawizi, hatuna chameleon. Sisi tunajua baba Raila Amolo Odinga alituacha kwa chama cha ODM. Na alipoenda wakachukua ndugu yake youth leader Senator Oburu Odinga. Hiyo chama enye Sifuna iko, hiyo ni lemon, hiyo si machungwa, hiyo ni chungu sana. Haitujui, hiyo ni ndimu. Hakuna mkutano kesho ambao wamama wataenda kuhudhuria. Tena naweza kusema ya kwamba hapa kwa Busia County tuna chairman mmoja ambao ni Wonya Lego, Paul Nyongesa Otuoma. Huyo ndio chairman wetu ambao angetuambia twende right tungeenda, na hajaongea hata hajui. Hiyo jambo ambao Sifuna na Orenga analeta hapa wapeleke kwa makaunti zao, kwani wanaishi wapi? Gimedo bende ni nitie jokanyo mamoko mag duond burano mabagoro manyalo kelo pogruok kod tungni e duond bura mar ODM kendo rocho chenro mag duond burano pachuka. Sifuna ni secretary ambayo tulikuwa tunaheshimu, but mimi namuomba awache ku create factions kwa chama ya ODM. ODM is the largest party. Na ODM ikianza kuwa na factions, they are weakening the party. And we cannot allow the party to be weakened because sisi mahali tumefika kama chama ya ODM mahali baba aliacha, ikiwa na factions alafu ikuwe weakened,
tutarushwa kule nyuma tena tuanze kungangana vile tulikuwa tunangangana. Let them solve their differences as leaders such that sisi kama viongozi hapa chini tuwe na kasi rahisi ya kuunga chama mkono. Jatendra were Bodwond Buramar ODM bade mabusia Austin Juma wacho ni girito gino maugai mar ODM Oburu Oginga biro wacho mar nemano eyo magibiro luo. Juma bende okwedo chal mar tiyo marach girawere moloyo techwalo lweny. Tumeambiwa kwamba wamejaribu kuuzia vijana wengine uoga, wengine wanawaambia siji watengeneze mambo ya violence. Sisi kama vijana tutaki mambo ya violence kesho. Na kama kuna mwenye anapanga kutumia vijana kwa mambo ya violence, sisi tunakemea huyo jamaa kwa sababu sisi vijana tunataka amani, because Raila never taught us violence ya kila siku. Baba taught us kama kuna issue, people sit down amicably and resolve the issue. Mage timore kodong mana seche matin ne romo makamano ka jokanyo to makochung motegno ni ok gibi yuoro romono. Efinya Kidi, Ramogi TV. Kapod wantiere weche mag siasa mag ODM ni komiti maketo e team report mar NADCO odoko jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna kagi wacho ni tich mar keto e team report mar NADCO en tij od bura migepe kod bad migepe mag sirikal ma ok gen. Kotene ko jakom margi Agnes Zani, komiti no lero ni tijgi en maneno ni migepe ma onego ketie team report makamano otimo tijgi maonge leo e kinde ma jopiny onyiso luoro margi ni report mar NADCO kidek moko e buru karamako buru e apise mag sirikal kaka report mamoko mokalo. Chris Owino ni kod ler. Ndalo machuok bang' jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna nyono gi e chuodho kuom nindo e tijgi mar keto e team report mar NADCO, komitino e bwo jatendgi Agnes Zani owuok oko kendo miyo Sifuna duoko. E romo mar kawo pach jopiny e wi report mar NADCO e kar romo mar Kabunde NGCDF Hall e kaunti ma Homa Bay, Agnes Zani kod kweth mare ochung' motegno kendo nyiso Sifuna ni joma onego ket e team report mar NADCO gin migepe mag sirikal kod od bura kuom kalo chike madwarore. Because for each of these we're asking ourselves what action is required, what are the key performance indicators for us to know which action has been adhered to and to which point. Then who should have done this? Is it the ministry? Is it the community-based organizations? Is it the parliament? Then we're going to ask this question. Some have said that this committee has done zero work. This committee does not implement anything. The implementers, as the chair has said, are various ministries, departments and agencies and parastatals. So for us is to assess the extent of implementation of the 10-point agenda issues. There are some things, for example, that were proposed even or recommended in the NADCO report that may touch on issues to do with the entrenchment of certain positions or funds in the constitution. Moko kuom jodak ma Homa Bay mane ochopo mar chiwo pachgi omiyo sirikal siem ni girem kete team report mar NADCO ka report mamoko mokalo madhi nyime kod moko buru e apise mag sirikal. How sure are we that this time round the dialogue which resulted to NADCO report is going to be implemented? That is my fear. How sure are we? All it is just an issue. Whenever there's a crisis, we sit down and talk. We come up with issues to be implemented, and we go again the next election cycle. But for the government, it is something that is done for us. Somebody is taken from somewhere, maybe ng'ombe iligonga. But he has no certification that he's a person with disability. Give us opportunity to do a lobby with the government so that at least we tell you the person that we want, because that is the person who understands the pitch. There are some things, for example, that were proposed even or recommended in the NADCO report that may touch on issues to do with the entrenchment of certain positions or funds in the constitution. That can only happen after a referendum. And some of those things that may not be implemented by 7th of March, according to our assessment, will put forth very clear recommendations to His Excellency the President, to Dr. Oburu Oginga, on what needs to be done to ensure that the various 10-point agenda issues are fully implemented. Jopiny bende oko pando ichwang' margi ewi kaduol mochung'ne kedo gi mibadhi EACC osebedo ka kedo kod weche mag mibadhi e yo mandhem. I suggest that our corruption fighting machineries should be left to do their work
and anybody found culpable be punished, even if it means life imprisonment, even if it means firing squad, then that one will be a very big lesson. Romo mar kao pa jopiny koro ochomo e kaunti ma Migori chieng' wuok tich juma manyien. Chris Owino, Ramogi TV. Erokamano nya Chris Owino. Wadhi nyime kama josiasa moko kotene kod jatend DAP-K Eugene Wamalwa onyiso duol matayo yiere pachoka IEBC mondo keth winjruok kod kambi mar Smartmatic e sama giikore ne yiero mabiro. Owacho ni yiero ma higa manyien ok bibedo ma huyanga kapo ni Smartmatic ema pod biro chwalo masinde mag goyo ombulu. Wamalwa mane lose gwenge ma Mumias owacho ni gimor ni maneja tije duol mar IEBC Marjan Hussein Marjan nosegwetao ka gimedo ni koketh orak gi Smartmatic to biro bedo gi makare. Kuna yule aliyekuwa CEO wa IEBC anaitwa Marjan. Tunajua kuna teknolojia ya Venezuela iliyotumika kwa uchaguzi huo. Inaitwa Smartmatic. Hiyo ndio kampuni ilitumika. Wiki iliyopita tumekuwa IEBC, we gave them 2 irreducible minimums. Tulisema Marjan must go, Smartmatic must go. Wiki hii huyo Marjan ametimuliwa. Leo tuambia IEBC it's not enough kutoa Marjan. Our second irreducible minimum was Smartmatic must go and Marjan must go. So we will follow up wiki ijayo. We'll maintain the pressure hadi tuhakikishie wa Kenya tukienda kwa debe, wewe ukiwa Mumias East ama Isiolo ama Mombasa, ile kura utakayopiga itahesabika kwa njia ya haki. Hatutaki kura zenu ziibiwe tena. Siasa ya amani, tusiwe na siasa ya matusi. Wanaokuja kuuza sera zao wing ya one term ya ODM tunawakaribisha, and we are ready to work with you because we have the shared vision na baba, we had shared values na baba, we had shared ideals na baba. Madirom dwe achiel tokiepo mag skunde na nyithindo manitiere grade mar 10 donjo skunde. Pore yango ni thojo jopuonjre pod moko e udi kata bed ni jatend piny William Ruto ne ogolo chik mondo orwak gi skunde mane oluongie kaka gintiere kalore gi nonro mane wang' jowi mar Ramogi TV otimo. Thoth nyithindo go mane odhi e skul bang' chik mane ochiw, thoth gi ne ok oyienegi mar donjo e skunde mana kaka jafwambo marwa Sharon Ong'ao lero. Directing that no child should remain at home because they do not have school fees. Every child, wawe na school fees, wasiwe na school fees. Wawe na uniform, wasiwe na uniform. Waende shuleni. Mano e chik mane jatend piny William Ruto ochiwo ne jopuonjre mag grade 10 mane pok odonjo e skul kaluwore gi midhiero mar omenda. Bang' mano, nonro machiegni ni mane otimo kod migawo mochung' weche mag somo ne oyango ni thoth jopuonjre mane omoko e udi ne osedhi e sikul. On behalf of the government, that all the grade 10 students have reported to this school. Kata kamano, kaluwore gi nonro mane watimo, chal ka gima thoth jopuonjre pod odiwo e udi, kata bed ni osechiw siem ne jotend jopuonje mondo rwakgi kaka gin. E kar dak ma Nyamasaria e kaunti ma Kisumu, warado gi Jacqueline Achieng', miyo manyare mane oluonge skul sekondar ma Nyiri Masega pod odiwo e ot. Koro kana dhi e skul to nowachna ni fee nyaka chul mar first term en siling 20,000, uniform bidwaro mar siling 16,000 mano nyaka chul e skul. Gi gik matindo tindo go to nyalo setama nikech aonge gi gima timo. Jacqueline wacho ni kata bed ni chik ne ochiw ne skunde mondo rwak jopuonjre, nokwed nyathine donjo wira ni ne ok ochopo dwaro mag skul. Kana winjo ni olandi ni nyathi mondo tere skul kata onge gi uniform kata onge gi gimoro amora, titing nyathi mondo iter. Koro nochuna mating'o nyathi madhigo nyaka Sega gi uniform manosomo go Dalindu primary. Koro kana chopo to nonyisa ni ok nyalre, nyaka chul fee mar first term gi uniform be mano gimochuno ma nyaka nyiewo. Koro nochuna muda duogi nyathi e dhot. E kar dak ma Mukuru Bura Nairobi, warado gi jopuonjre mathoth mapok odonjo e skunde mag senior. Kagiango ni negidhi e skul to riembgi kata bang' chik ne ogol. Wakati president alisema watoto wapelekwe shule venye tu wako, si tukaenda, but tulikuwa na tuseme tu nilikuwa nimepeleka vitu but haikuwezekana. Alisema until fees
na pia uniform, hawezi kuingia huko bila uniform. Nilisikia vibaya kwa sababu president amesema tuende shule na ukienda huko walimu anakuambia ni pesa. Hapa hakuna mambo ya president. Fenye tulienda huko Mumbuni Boys, tulienda tukapewa barua na tukaambiwa ili kuingia shule lazima mtu akwe na school fees na pesa za uniform. Rais alisema, lakini walimu walikataa. Akasema hata akisema maneno matupu, kwa shule watoto wanahitajika kukula, wanahitajika uniform. Huwezi peleka mtoto pale bila uniform. Thothgi yuagoreyo kaluwore gi onge mar school fee. Kama moko to timo tije lwedo mondo ginwang'i yuto mar konyogo anyuondegi. Tumehangaika sana. Hadi nilikuwa nimeshaluzo juu shule nimeenda ikashindikana, nyumbani imeshindikana. So hadi nilikuwa nimeanza kutafuta kazi huku nje, kubebeana maji, kuokota chupa, kwenda kuuza. Mama hufanya kazi ya kuuza mandizi. Mimi pia huenda kumsaidia ili tupate cha kukula na kulipa rent. Moko kuomgi bendelero nwa kaka ne oriembgi e school bang' rem dhi gi mwandu madwarore. Mama alikuwa ashajipanga na box, mattress, blanketi na na hizo zingine zilikuwa zinahitajika. E kar dak mama Kadara Bure Nairobi bende warodo gi japuonjre moro. Mamini gi yango kaka ne osenyiewo uniform to orem rwak wuode e school. So hatukuwa na option, tulibidi nimerudi na mtoi na nilikuwa nimesha buy uniform 18,000 na shopping pia nilikuwa nimefanya. Kufika huko headmaster akachukua barua akatuambiaje amekubali kuniadmit, lakini siwezi kaa huko na sijalipa kitu yote juu ndakula nini. Magi duto timore kata bed ni migawo mar somo ne yango ni 98% mag jopuonjre ne osedonjo e grade mar 10. Wach mane jatend migawo mar somo ne oyango e kinde romo mar jod bura e gwenge mag Naivasha e kaunti ma Nakuru. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Hero kama nenya Sharon Ong'ao, en wach malita ahinya ni jopuonjre moko osechako somo to mamoko pod nitiere dhoudi kalore koda wach mar chana kachiel koda skundego gi sirikal ma samoro ok dewo jopuonjre ma lwetgi ok nyal chopo mondo gidhi nyime kod somo. Wageno ni gibiro yudo kony mondo mi kik somo bagi. Kawadhi nyime en jotend migepe mano Musalia Mudavadi koro wacho ni jo-Kenya ma kwan goyo 20 manokwamo e lweny madhi nyime kind piny Ukraine kod Russia oseresi. Kane oloso e kinde ik mar Fanny Malova mane timre kar chung'od bura ma Lugari kaunti ma Kakamega, Mudavadi ojiwo rowere mondo many kony e apisi mochung'ne tije e pinje maoko mondo ginon kik tije ma gidhi timo e pinje maoko kapok giwuok pachoka. Mnaona vile kazi yangu ni kwa taifa la Kenya ama serikali ya Kenya imeokoa karibu vijana 20 ambao walikuwa wamedanganywa kwamba wanaenda kwa kazi. Kwa hiyo mambo ya ukora na wale ambao ni wajanja wanakudanganya kwamba utapata pesa kiasi fulani, utalipwa hivi, unaenda next you're on the front line. Nataka kuwarai vijana wetu, nataka nitumie nguvu za kanisa. Please send a message na wale ambao wako kwa mtandao, wako kwa vyombo vya habari, please send the message that they have to be very careful. Kupitia kwa Ministry of Labor, kupitia kwa Diaspora Department ya Foreign Affairs, we can help you verify and authenticate. Tujue kwamba wale wanakuambia watakupatia kazi ni wahalali ama ni waongo. Kawadhi nyime ni jaod bura mabumula Jack Wamboka orako ng'eto mar doho mar apil mane opodho omenda mar dongruok e kuonde chung'od buche mano NGCDF kendo wacho ni NGCDF nochuogi koluwore gi chik. Ka oloso skund sekondar mar nyiri mabumula e kinde nyasi mar solo omenda, Wamboka olero ni omenda mar NGCDF osekelo lokruok kuom konyo jopuonjre mochando e yudo somo machal kod jowetegi mawuok e anyuola monyalo kaachiel gi gero skunde. Wamboka golo lweny kod governors mawacho ni ok osetimo dongruok madwarore kata odoko ni imiyo counties omenda makorgi lach. Hawa
magavana wametusumbua sana. Ukitembea kila mahali Kenya hii, ile pesa inafanya kazi na inaonekana ya CDF. Hata hapa mahali tumesimama, tunasema hiyo ni CDF, MDC ni CDF, hiyo ni CDF, hii ni CDF. Gavana wanapata pesa mingi sana, lakini walikuwa wanataka atipata hii CDF pia wachukue iende kwa. Maana wale kibabu kuna jaje wao wangechukua waende nazo, mungeona hiyo pesa kweli. Sasa leo Court of Appeal huko Nairobi imesema CDF lazima iendelee kuwako. Sasa CDF sasa tunataka tupange maendeleo iendelee kabisa. Nyakoromogi kanyo wakauyo mokwongo chenro en marang'ich wilano ka ote molo e mbui mar Facebook ka comedian Arthur Otieno wacho ni asedonjo kan sondu mosna Pastor Philip Owuor Makatito gi Maren Akinyi. Alan Onyango Tindi wacho kaeni an wuod Kanyada Nyal Kinyi. Ramogi TV yudore malero mabi. To rwakna mama na Mary Tindi kod Lydia Okeyo mar Ramogi TV. Harry Smart wacho ni ano chenro malera kabisa kawuok e gwenge mag Rinya Awendo. An Harrison Airo and Bernardo Pole wacho neno wakaintire Nyong'onga School nyaka chero kamano. Austin Oyu wacho neno news maler kane chuny boma ma Nairobi to mosna mama na Esther Oyu kod baba na George Oyu ka gin Gemrae e Nyakach. Nyakoromogi saa 1:20 wakaw yoyo machuok e chenro marang'ich welo. Kik idhi mabor, waduogi weche mamoko. Ka ng'ato timo timbe maundu, jot riwore e dwaro ng'ado bura makare. Idhi fulri, afuli amikel pesa mise uso gi kot. Ich lach. 1010 duogi 20. Bashon ka yuda par? Keto kata 50 kin godo kanyi. To adiera e taya e mudho. Itino masani bulu gi ukora mang'eny. Dawe, watemo hustle, watemo keto kwani mesa. Kata kamano, jowasigu ni machiegni moloyo kaka giparo. Ati tiji kawango gika masenyeo matago rako nyathino ola monega aket mane ka police. Baby rongad bura e yo makare e Winam Cinema mana Ramogi TV. E chunyo gandawa ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek, gin gik maluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin gik mitimo. We bedo gi kiawa kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar ma en tudruok gi lakteche molony. Isamidhir jahocho cha nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa konyo. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Anaparo ni wan nyaka wamany gimoro maduong' ahinya mabiro miyo wuog ka. Wan wamany gimoro mabiro miyo mama kamoro achiel gi dana konene to giriembe. Mane gima an bende aparo. Refisha ushinde. $50K ya Vasha ama MMF haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings Account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Machini kero Nyakoromogi komanda mar obila ma Nam Chumbi onyiso apisas mage mondo chwad mage na jonjore ma omanore kod gig lweny ma osebedo ka rocho arita e boma ma Mombasa gi Mtwapa kaunti ma Kilifi.
Mike ni machija de kondhi esame metima pedha ma ne achije mamoko mag njore. Apedha mar manyo grup jonjore mane omonjo jodak ma Mtwapa kaunti ma Kilifi ondhi achije adek. Achiel kuomgi ka en janjore mong'ere gwengego. Kalore komanda mar obila ma Nam Chumbi Ali Nuno, achich maduong' no osebed ka imanyo kuom thuolo buora kendo osebedo ka wayepo obila kalore ni en gi kuonde dak Mtwapa kod Vipingo. We will not hesitate to use our firearms. 2 were fatally injured in Likoni, and that's how Likoni came quiet. Therefore, where we are justified to use our firearm, we will not hesitate to use the firearm. Mutachimba makaburi hapa Bambasa mkicheza. Sitabembeleza na sitacheka na watu. Because this boy was given a bond of 10,000 shillings by the court. The mother is in Saudi Arabia. And therefore, he is operating at his will. Court committed offenses here and there, jumping bails. We cannot allow this. Meko mara chijegi en fungruok kalore gi obila kendo gikonye nonro kod mako jowetegi ma gitiyo godo mapoko make. Obila wacho ni nyaka sani achijego osekonyo miyo gi nonro mabiro konyogi mako jowetegi mamoko. E apedha mane otim simbegi mwandu mopogore opogore kod gik lweny moting'o panga, nyasore kod opande mag joma ne gimonjo ne oyudi. Lucky enough, 2 complainants have come forward. We have seen about 8 identity cards here. These are victims of either robbery or stealing from a person. And 2 of these victims have come forward. Imonyi ni manager ritni ya paya e biashara e boma Mombasa neno ka itongo kod opanga kod kweth joreni. Achije rio semaki nyaka sani ka achiel moro to podi manyo kod obila ka gikwayo achije mondo chiwre gi wuon kapok ondhigi. And 1 is on the run. The jacket one of the attackers was wearing has been recovered. A banga which had a blood stains was recovered. And the victim has been doing well. He was discharged this week, early this week. Magitimore sama komanda mar obila no ochika pisas mage mondo gol lisasi achije moyud komanore kod gig lweny. We are coming for you. So you have only 2 options, as I normally say. You desist and accept salvation. If you are not going to accept salvation, the second is move out of the entire coastal region. Jopuonjre 21 manotimo maber e piny maduong' mar klas 12 higa mar 2025 mawuok e kaunti ma Migori oyudo thuolo e chenro mar bengi mar Equity ma otisi kaka Equity Leadership Program for Interns kama idhi tiyo tije ma opogore opogore kendo gidhi yudo tiegruok mopogore. Tend bengi no mar Equity e kaunti ma Migori mane wuoyo e kinde ma giromo kod jopuonjregi moyudo thuolo ne jiwo jopuonjregi mondo oti kod thuolo ni makare e bero ngima margi. Jopuonjre moyudo thuolo ni gin mago mane oyudo grade mar A e penj maduong' mar klas 12 ma higa mokalo. Within Migori County, we have had a lot of students that have passed through this program. There are more than 300 students, and most of them, they are in top-notch institutions. I just want to appreciate the Equity Bank for having given them opportunity to be in school and continue sponsoring them. Now the boys and girls who are going to the training and will be coming back, we still expect as a board that we see the kind of results that you gave us after the KCSE. Ada kwa umondo ubejo muloro nyasaye utima tek kikubed gi yola ka un gi milruok kudonje gi magalagala nikech ka itimo kama nyithindo ma yabangu bende ng'iyo ubedo kaka example ranyisi maber. Koro kitiyo maber e school, itiyo maber e college, ibiro duogo mi lok ngimani, ilok ngima dalau, ilok ngima gweng, ilok ngima piny. Advise my fellow boys that it is focusing, thinking about studies only. Don't make any engagements apart from studying if you want to prosper, but also praying, putting God first. It's all about hard work and humility. Yeah, just remain humble, even where you are. Riwruok jotije tudruok gi fwambe pachoka mano Communication Workers Union of Kenya ogodon gi piny ewi midhiero mopogore mapod okwako jotije kembe tudruok moting'o Posta, KBC gi Telkom Kenya. Jotije go luongo piny owacho mondo donjre wachno
kaka yor keto arita mongirore ne tije kod yuto mag jotich. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth kowuok Kisumu. Bang' yiero margi mane oyo jotelo mopogore kowuok e bedegi 18 pachoka mane oyar Nyalodia e kar tiegruok ma Tom Mboya e boma ma Kisumu. Jagoro maduong' mar riwruogno Benson Okwaro ne oyango ni kaka riwruok mochung' ne jotije e kembe mopogore mag tudruok gi fwambo gibiro neno ni giketo maino e yaro chenro mar bedo jakanyo margi kendo rito ratiro mag jotije. Oyiero Nyalodia omiwa thuolo mar higni 5 wachiwo thuolo ni jopiny kendo wapromisiga wachikre ni ka Nyasaye omiwa ngima wabiro telonu maber, wabiro telo ni jotiji mag Posta, jo KBC gi jo Telecom gi mamoko te, wabiro telo negi maber mondo wamigi thuolo mar yudo msara e kinde ma thuolo manyalore kendo wabiro miyogi service kaka gidwaro. Okwaro bende ne otielo ni gibiro keto maino e rido arita motegno ne jotije kokalo e bedo twak mongirore kod sirikal e wi kaka midhiero mosebedo ka thiro kembe tudruok kod jotijegi inyalo tieki chutho. We want to appreciate the effort being taken by the government to bring in investors to enable Posta to wake up again and come to business. As we transit to the new arrangement, let those who exit having been paid and paid to the letter, paid to the last cent, so that they get what their right is. This is very important because we are aware that pension benefits both in KBC and in Posta is still pending and paid into billions. Riwruogno bende ne odiro penjo ne sirikal e wi okang' mane gikawo mar uso kambi tudruok mar Telkom Kenya ne kembe ji giwegi ka ok gidewo mar jiwogi e wi piem marom. The most important thing that must be addressed is the issue of the transmitter stations. We are aware that the government has acquired certain plots, land that belong to Telecom, land that belong to KBC. What we invested in ourselves as Kenyans, we invested on those transmission masts. How do you allow an outsider to buy an investment for Kenyans? I think that was a very bad decision made. We urge the government should pay and compensate the land so that KBC can get money to buy new transmitters so that they compete with Citizen and others with the new and modern equipment. Bende ne giyango ni chenro mar winjruok kod lalruok e wi ogirimiti ma kanyakla kata CBA mane gichwe kogno pod dhi nyime mar neno ni kembe kaka KBC kod Posta oko podho kendo gitielo ni ponono winjruok oko biro bedo to gibiro kawo ndamo. As a union we are not confrontational. And it does not mean that we cannot confront, but we believe in the system of dialogue. And if dialogue works for us and we get what we want, so be it. But if dialogue does not work, then once in a while we always come out, and we will come out very effectively. Solidarity forever. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Nyakoromogi report mar Millicent Adhiambo notero weyo machielo weche manyien magangi chwelo pod waduogo kikidhi mabor. Anado Chandigarh kae chuth. Hera, Andoga, Adira. Na ye kodi. No kangeni ni nyalo timre marish kamae. Ich lachok duong dot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kamada bedo gi wat kodi. Remo biro yiero bedo korka ng'a.
Kata kapo ni wanjo kod ginyako, mano konyiso ni waonge ratiro mekwa, omiyo anabiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Machiegni kendo medruok man jore gwenge mag Kikuyu e kaunti ma Kiambu koro medo kelo luore kind jodak makono. Jabiro sani koro dong kod hinyruok tok puoth jonjore mar ji 6 monjogi e duka mar uso kuong' e wang' apaya ma Muhuri, Kiambu juma mokadho. Karo kod kara jogo manomonji, jonjorego mane oting'o bunde ne ondhi achiel kuomgi kendo juwang'e gwenge mag Juja kama ne orese kod obila ma Kikuyu seche 3 tok monj makamana. Joyce Oduor nigi ler mathoth. Tich ariyo juma mokadho e apaya ma Muhuri, tipo mag wang' dede mako jagoni ka duong'o dhot mar kar uso kuong' ka wuondore ni en janyiepo. Iyawone dhot mondo ousne, to kanyo ema jowetene moko 5 biro apoya nono kendo donjo ei dukano ka giting'o bunde 2 kendo gichako goyo jonyiepo mamoko manitiere ei dukano. Jonyiepo kaachiel kod jotije mag kar uso kuong'no itweyo lwetegi kod tiendegi ka jonjorego kwalo gimoro amora ma gichwoyo e wang'gi, obed kuong', simbe mag ong'we yamo, laptops kod pesa. Alafu so wakaiba simu, kulikuwa na simu 2 hapo ndani, kulikuwa na simu zingine 2 za marafiki zangu wenye walikuwa hapa, wakaiba laptop, wakatunyang'anya jewelry kwa mkono, saa, bracelets na nini. Alafu kuna customer walikuja pia wakaingia, wakaibiwa simu zao 2 na pia wakapigwa. Tokwa logigo, jonjorego nenore ka wuok kod achiel kuom jogo mane nitiere ei dukano ka otwe lwetene. Gidonjo e nyamburko 2 kendo kanyo pod gidhi mbele kod sando jagono. Baadaye wakanibeba, wakaniingisha kwa gari na waka-speed off. Kiresist walinichoma na lighter, cigarette lighter ile ya gari, mpaka nikawapea pin. So waka withdraw na baadaye, so wakiwa wamenifunga tu, wakachukua simu yangu wakaanza kupigia contacts. Wanapitia contact list, wanaanza kupigia wale watu wenye nimesave kwa simu. So wanawaambia wanahitaji 100,000 na ama waniue. Sasa hizo wameniwekea kitu hapa kwa tumbo, inakaa screwdriver, so wananidunga. Ndio ukisikia ninapiga nduru ama ninawika, ndio utaweza kutuma pesa, unajua ni agent. Joma moko mane owe ei duka mar uso kuong'no ne oresore kendo goyo simu ne obila ma Kikuyu mane ochako chenro mar manyo jago mane jonjore odhi godo. Jagono, jonjore ne ojwang'o e gwenge mag Juja tok seche 3 kama bang'e ne orese kod obila mane manye kendo tere nyaka e osuptal. Na hofu sana, inabidi tufunge mapema kabla hata giza iingie, kwa sababu sasa hakuna security kabisa. Hao watu wamekuwa wengi na wana terrorize, na so tuna hofu zaidi. Obila mago kwa chikich ma Kikuyu koro timo nonro ewi monjno ka giwacho ni gitimo apedha ne jonjorego ma bende osebedo ka timo monje gwenge mag Kiambu. Jogo mane omonj e duka mar uso kuong' ne olalo mwandu manego gi derom 500,000 ka bende ne gidong kod hinyruok. Joyce Oduor, Ramogi TV. Karamogi machiegni e pautu